Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango chenro mar kambi kunyo mo ma Turkana mosechako tiyo kendo dhi medo guch mo ma pacho ka kioro kioro e dag mo ma Mombasa. Ka oloso e gwenge ma South Lokichar, Wandayi wacho ni gedo no igeno mar golo mauta mare mokwongo kachop giko mar higani e tudruok gi kembe mamoko mag teko. Bende omedo ni kata bed ni higni osekalo nyaka ne fweny mauta e gwengego, sani koro jodak kod jokenya biro nyago olemo e mauta mibiro chwal. Leo hii tumekuja hapa kuweka foundation kirasmi. Tumekuja hapa kuweka msingi au kufungua au kufanya ground breaking ya hii Turkana au South Lokichar Oil Project. Na mimi, kufuatia agizo ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ya kwamba tufanye juu chini ili kabla ya mwaka huu kuisha, before the end of this year 2026, tuone ya kwamba tumepata mafuta ya kwanza au first oil. Mimi pamoja na maafisa wa wizara yangu tumeweka mikakati kabambe, tukifanya kazi pamoja na kampuni ya Gulf Energy. Nataka nitoe hakikisho ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu hii mafuta imekuwa imetoka na inaelekea Mombasa, ili wananchi wa Turkana na wananchi wa Kenya kwa jumla waone faida yake. Kopogore gi mago en ni riwruog mag